Kao kamano wadhi nyime gi weche manyien kama apisas mago kwach kich odiechieng' ma kawuono odayo dho moko kuom josiasa mano yuoro nyasi mar iko mar Erastus Nduati e kar chung' od bura ma Limuru. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero, apisas go ne geto mar fwenyo gino kata jal manyalo bedo ni nonyalo tulo kata nonyayo tulo e kinde nyasi. Kochopo sani jaod bura ma Limuru John Kiragu pod idayo dhoge kendo onge jal mosemaki kaluwore gi tulo makamano. Bang' tulo manyoro e skundi yawuoyi ma Bibirioni e kar chung' od bura ma Limuru, anyuola mar Erastus Nduati koro dong' gi ting' mar chulo mwandu manyokethi. Wale ambaye wataweza kuwa na huruma juu ya sisi wangetusaidia anga tulipe hazara hii ya viti vilivunjika na vinginevyo. Seche manok tok tulono, apisas mago kwach kich osebedo kadayo dho moko kuom josiasa manyo yuoro nyasi mar ik Nduati. E log tich mar okwach kich mayudore Kiambu, pod idayo dho jaod bura ma Limuru John Kiragu ma bende nyo yuoro ikno kendo bede hema mopogore kod josiasa mamoko. Kiragu kata kamano pod omako chung' ni onge gino matene kod tulono mani en bende masira no nyojuke. Ningekuwa mtu wa kuvuruga, si basi ningejua vile nitajikinga. Mimi napigwa, alafu watu yangu wamepigwa, gari yangu imepigwa. Kwa machielo, Seneta ma Kiambu Karungo Wathang'wa mano winjore chope apiso kwach kiche kaunti Manyeri noko chopo kowacho ni onge kod ler e wi gimomiyo idwaro ni ondik dhoge e kaunti mopogore gi mano mane masira otimore. Magi timore kanyaka sani onge jal mora mong'eyo chal mar mane en jaod bura ma Limuru machon Peter Mwathi. Koloso kod jofwambo, minode nyochiwo ler kowacho ni Mwathi nyondhi kendo lalgo e kinde manyote moreso ngimane. Chal makoro semiye pek ahinya. Mine is just to ask the government to release my husband because he went for a funeral. He has attended many other funerals in Limuru. He has served the people of Limuru diligently. And he was abducted by force because the vehicle he had gotten into so that he gets out of the chaos was sandwiched by two Subarus that had no number plates, so definitely that's the government. E andika margi ne ute fwambo, ogai mar obila wacho ni onge gino ma obila dwaro kuom Mwathi kendo wito oko paro mar ndhiye kendo lal kode. Omedo ni pod gidhi nyime gi timo nonro mar fwenyo jogo manonyayo tulo ma bende nyokelo hinyruok ne oganda mamoko kod kethruok mar mwandu. Nyaka sani onge ng'ano mosemaki kitudo gi masirano. None has been arrested, but efforts are being made to arrest the perpetrators after the statements have been recorded. DCI officers are on the ground carrying out investigations. And as at this moment, statements from the family have been taken to enable the investigations to establish what transpired. Peter Mwathi ni kanye, to en ng'a mano nyayo tulo e skund Bibirioni nyoro. Magi kore penjo ma oganda jo Kenya rito duoko margi, kako machielo obila osingo mar fwenyo gino mano kelo chal makama. Nyakidi, Ramogi TV, DCI, Nairobi. Kama na inya Nyakidi kwa mlipono wadani mundo wakawe mokongo chenro en mara ng'ichwelo